target jok machoko kane giparo choko about 3 trillion higani, ok gibi meet that target. By December, negi collect 52%. Koro ka VAT wacho ni wa collect 60% sani, tidwa no otere up to 90%. Kaka piny tekni, okane ka brubedo. To osuru mayot chamalo osuru te, en VAT. Nikech en jaduka ng'ade sami ng'iew gimoro. Kamoro amora midhi ng'iewe ting'ade. Koro malale kindego, momiyo ok gi collect 100%. Man ting'e ni koro mano to mibadhi. Koro mibadhi to mar sirikal mondo orie, ok jopiny. To ato kapacha pok abedo convinced ni piny nyalo dongo gi choko osuru ma ok gikaw gowi. To jogi an akia din magilamo nikech odiechieng' gi wacho ni wawe choko gowi. To kichiew kiwacho kaw gowi. To kichiew gotieno tineno ka gigo picha. Ne gikaw gowi maromo kama. Koro an akia din ni to en din maonge gowi dwa mana choko osuru koso gionge stand ma seneno mochomo yo.